Gedo mar udi manego gi ogonyore pacho ka jodak e boma ma Bondo onyiso geno margi ni utego biro loko chal mar bomano kendo miye sura manyien gino biro tieko nok mar udi e bomano. Kaka Steve Biko lero, rowere manyocha yudo thuolo mar timo tiegruok margi kata internship e kuonde gedo mar utego kwayo piny owacho mondo oket okenge mowinjore mar miyo gi tije mongirore bang' tieko tiegruok ma higa achiel. Ondamo manok kiwuok e boma ma Bondo inyalo penjori ni koko malich ni en marang'o. Kata kamano, en koko makelo geno karuwe kod chenro mar gedo mar udi manengogi ogonyore. Kae osebedo kaka kar yuto kod tiegruok ne rowere kendo loko ngimagi. Thuolo masetieko kaendi opogore gi kaka nabiro nikech asebedo in the field to asenwang'o experience matin as far as engineering is concerned. Kaka ung'eyo ni yudo tich e Kenya ka osebedo matek, lakini ne okelwa ka mondo wayud experience. Moko kuom johala e boma ma Bondo bende nyiso mor margi ni gedo mar utego osebero handgi ni mar funde matiyo kae ogeno kuomgi e yor chiemo kod chenro mamoko. Wamon jogi katiyo kendi to gibiro ginyiewo lewni, gindikonwa youth, to wakwayo podo kaneno ka gindiko youth mang'eny. Gimed ndikonwa youth mang'eny maonge tije mondo joma Siaya kendo jo Bondo ka mondo ti e housing affordable gi. Mondo ka gibiro to giyud pesani, to pesani orotet mana i Bondo ka endi kata i Siaya kae. Gibiro ginyiewo chiemo, ginyiewo lewni, ginyiewo gimoro amora, pesani dong' nwa mana Bondo kendo dong' nwa mana Siaya. Kalure kod meneja mochung' ne gedo kae, Andrew Onyango, gedo mar blocks 4 moting'o unit 380 nochak dwe mar 11 higa mokalo kendo gen ni obiro rumo bang' higa achiel gi nus. Manigi 4 blocks. 2 are block A, alafu 2 begin. One of those 4 blocks, alafu kindergarten area one go Martin because it's just 2 acres. So in that 2 acres, one of those 4 blocks we go G+9 in 10 stories. Alafu one kindergarten, one powerhouse, one pump house. Pibe wabo kunyo borehole mar borehole. E chak higa ni piny owacho nokelo chenro mar tiegruok mar rowere mosetieko sombgi e yore mopogore kata internship e kuonde gero utegi. Chenro no ogen ni owinjore okaw higa achiel kende kendo onge nuoye. Kata kamano, moko kuom rowere manoyudo thuolo no kwayo piny owacho mondo oket okenge mong'ith mar miyo gi tije mongirore bang' tieko higa achiel no, nimar sani gitiyo ka gin kod kiondko nimar ok ging'eyo gima biro bang'e. Kwayo mara ne ni mondo continue with the program to mondo ji onwang' thuolo mar bedo a field nikech ji graduate mang'eny lakini nwang'o tich bedo problem. And from excavation to this level where we are doing the structural works, it has been a great progress in our terms. Specifically, if I can talk about us as interns, we've had opportunities to learn. Apart from the skills that we have, Affordable also provides opportunities in terms of social. It's not just economic aspect. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jolupe dho wath Manyali